Nyaka kwan-go mag ombulu mabende owuoka e pinjego maoko ka bende IEBC ne oketo okenge makare maneno ni Jo-Kenya modak e pinje maoko bende oyudo thuolo mar yiero jotelo mabende gidwaro. Kata kamano wadhi achiel kachiel nyaka e kaunti ma Migori e kar chung' od bura ma Suna West mondo wawinjano ni ang'o matimore gi sani kaluwore ni wanyisi ni wabiro menyoni konde duto mag piny Kenya mag miyi kata mar nyisi gimoro amora matimore kinde mabende kweno dhi nyime. We wadhi Suna West gi sani. We have Municipal Girls 1, Oruba Primary 4, Deep 3, Milimani 1, Obengo and Kowino. We have them. Just wait. In those polling stations, yes, my candidate is also having votes there. Yes. Does it mean that it is only the MP, the member of parliament, who is affected, or all the candidates from MCA up to the president have been affected? Their results are not there. Everyone. Everyone That's is what I'm affected. saying. Yes. Everyone is affected. Yes. From the MC up to the president. Then please come out clean. Come out clean, because you know this issue can land in the Supreme Court when the presidential candidate is also affected. So can you come out clean by telling us exactly your way forward? My way forward is this. I need to establish with the POs why the results are not here. Once I've established that, then I'll be able to have information to furnish. That is exactly what I'm saying I'm going to establish. I've been sitting here waiting for them and they have not come. I need to establish. Is here. For another person, the other PO is somewhere there. They are here, we know them. Boss, we have been. Can I, officers, police officers, can you help me? We bring two POs because I know where they are. Legally, tell us that, no, without her, we know where they are. Yes. Another one you are not seeing, another one is seated there. Another one for Powino is here. This one is for Powino, the room getting from this one, I know him. Yeah. We know them. Just give us the name because they are not on here. With all due respect, you say that all the POs have not been directed to you. I'm an empty aspirant to Baragana. I saw the PO for Deep 3. Today, up at the compound, he was on a blue shirt and he was accompanied with another young tax guy on a vintage shirt. And he was accompanied with some policemen. So, why are you telling us an information that is not correct? That the POs have not reported? I started explaining something, but you My name is Ramogi. I'm a chief agent of the village. My question is very well that can the remaining stations affect the original result? And you said no. What does the law say if it is no? The law says that if the remaining stations cannot affect the overall result, then you declare results with the... Nyakwa Ramogi Ajuanga mago pichni mabende biro ni achiel kachiel ka bende wuok e kara kweno ma Maranatha Hall mayudore kar chung' od bura ma Suna West e kaunti ma Migori. Ka koro nyaka sani gwenyruok e paro obedo matin kanyo e kind agents ka achiel kod returning officer mabende ochung' ne kar kweno no ma Maranatha
Hall mayudore kar chung'od bura ma Suna West. Kalure ni returning officer no wacho ni en odwaro ni oland duoko makamago odiochieng' makiny, kata kamano agents makamago kowinjore kod paro makamago. Kalure ni gidwaro ni ochiw duoko mago maga kwan ombulu mabende josiasa mabende ne lero komno kata kome mopogore opogore mano Suna West kanyo. Gidwaro ni oland duoko makamago sani maonge deko moramora, kata kamano mane mokelo gwenyruok paro. Kabende sani wanyalo wacho ni luoro sani koro ni malo kanyo kar chung'od bura ma Suna West kar kweno ma Maranatha Hall, kama bende wanyalo wacho ni en constituency tallying center mano ma Suna West county ma Migori. Weche makamago podi wamedo luonu achiel kachiel kendo wabiro nyisi chal mar wach. Kaponi returning officer makono obiro winjore kod kata gibiro chopo e winjruok makare kod agents makamago magichiw lendo otieno makawuono, kata gibiro winjore ni lendo makamago kata duoko makamago gichiw ayanga odiochieng' makiny. Kata kamano anyisi ni jofwambo magwa ogoyo tache kor gwenge duto mapacho kae mar nyisi kaka weche timore, kaka kweno timore kor gwenge duto mapacho kae. Mago tipo mabende biro ni achiel kachiel mano kar kweno ma Maranatha Hall, Suna West county ma Migori. Nyako Ramogi Juanga podi antiere kod welo, kata kamano adwani wati kod wendo marwa manitiere e boma ma Kisumu mano Morin Kemunto. Morin Kemunto, erokamano ahinya kuom bedo kodwa twak